Chunya ogone Nyasaye maduong' erokamano nikech ng'wonone gi herane. Yiena walem mondo awach wach ma Roho Maler osemiya sani. Wamiyo nyingi duong', Nyasaye maduong' man gi teko. E remb Yesu Kristo ma ja Nazareth. An kaka jatichni. Onge gima nyalo chung' e nyimi manyalo tami. An bende aseyie Ruoth ni kare onge gima nyalo tami adier. Aketo studio ni e lweti. Aketo wuon gi e lweti, nyaka joma tiyo gi pastors te bende aketo e lweti Ruoth. Timie hono. Rie badi. Nyaka Injili madwa yalo sani ni e lweti Wuoro Maler. Imi jawinjo ngimane olokre, igwedhe, ichange, iyane malo, itimne maber, ilose, nyinge yud duong'. Wach ma wacho ni Ruoth in miwang' lewa e nying Yesu ja Nazareth. Hallelujah. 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 Chunya odendo Nyasaye mosemiya ng'wono. An kod mumbe moko mabet ogwarore to githindo. Nyasaye mondo konya mondo awach gi moro ka moro wuok kuome. Okay. Yiena mondo wasom muma miluongo ni weche mag ndalo mar 2. Muma ma ji ohero kabisa. 7:14 wuoyo kawacho niya. Ka joga miluongo gi nyinga obolore kalama kendo dwara ka giweyo yoregi maricho, eka nawinje polo mi nawenegi richogi kendo nares pinygi. Mana achiel kuomgi, githindo to ging'eny. Muma wacho ni ka jo Nyasaye miluongo gi nyinge. Gini ema notama lero maber nikech samoro kaka iwinjo pori kaka nawinje. Andika lero ni ka jo Nyasaye miluongo gi nyinge. Akeni mano tiende nang'o kata in kilose kama intie no. An tang'eyo ni ng'ato ka ng'ato en ng'at Nyasaye. Nang'o? Nikech muma wacho ni Nyasaye nochwe dhano e kido machal kode. Tiende wan duto te katira ura wan mag Nyasaye. Tema kati jakuo kode jakong'o to wan mag Nyasaye. Kode jachode to wan mag Nyasaye. Aparo ni mane ane kaka winje. Nikech ndiko wacho ni ka joga miluongo gi nyinga obolore e nyima kalama kendo dwara ka giweyo yoregi maricho. Yani wan jo Nyasaye waduto te wan jo Nyasaye. Gima Nyasaye dwaro kuomwa en ni nyaka wabolre nyime. Kendo wadwar Nyasaye wabolore ni ka joga miluongo gi nyinga obolore ka gilama. Tiende ni ka walemo nyaka wabolre. Kendo sama wadwaro Nyasaye nyaka wabolre. An gima atemo wacho ni muma ni wacho ni ka joga miluongo gi nyinga, jo miluongo gi nying Nyasaye. Adwa ni winji ni in ng'at Nyasaye, onge pogruok e kindi gi kaka ikete no. Winji ni in ng'at Nyasaye nikech ndiko wacho ni Nyasaye no ero piny ahinya nyaka nochiw wuode ma miderma mondo ng'ama oyie kuome obed gi ngima to mosiko. Nyasaye nohero piny ahinya. Piny ok en yien. Piny ok en lo. Piny en in mochweyi kit Nyasaye. In ma Nyasaye noheri. To era ma Nyasaye noherigo omiyo nokelo Yesu nikech in. Dine onge in, Nyasaye ok nokelo Yesu. Mana adier makende. To nikech in, imiyo Nyasaye ogolo wuode achiel kende ma miderma. Muma wacho ni Nyasaye nohero piny ahinya. Winji, Nyasaye oheri makata ran ji oboli. Kode chamo taka e pipa. Kode wuotho duk. Onge ng'ama Nyasaye ok ohero. Ma ema nomiyo okelo Yesu. Kodi janeko magore kende. To Nyasaye pod oheri ahera. E kinde moro nasomo gimoro mawacho ni ruoth moro ne nitiere gi jatichne moro. To jatichne osiko ne asika mana ni Ruoth Nyasaye ber. Kendo gik moko duto motimo beyo. An bende an ka mondo awachni Nyasaye oheri
to weri ahinya gi lala zaidi mokalore. Koro we bet oko kagima Nyasaye ok oheri. Nyasaye oheri, we chalo nyathi kich, we chalo kimirwa. Mawacho ni Nyasaye no ero pinya inya nyaka nochiw wuode ma miderma mondo ng'ama oyie kuom Yesu Kristo obed gi ngima ma nyaka chieng'. Adwaro mondo ibi ir Yesu sani. Nikech Yesu eri, we bet kando. In ema Yesu dwari, in ema Yesu nothoni, in ema Yesu dwa kechi, in ema Yesu dwa changi, in ema Yesu dwa gwedhi, in ema Yesu dwa timoni hono. Nikech Yesu no, Nyasaye nohero piny mi Nyasaye nochiwo Yesu. Nyasaye no eri omiyo nokelo Yesu mondo resruogi owuog kuom Yesu Kristo. Ngimani ni kuom Yesu Kristo. Changni ni kuom Yesu Kristo. Hono midwaro ni kuom Yesu Kristo. Awacho niya, kwe midwaro ni kuom Yesu. Mawacho ni Nyasaye nohero piny ahinya nyaka nochiw wuode ma miderma mondo ng'ama oyie kuome obed gi ngima to ngima mosiko. Yani Nyasaye noheri kaka ichalno. Adwa ni winja kaka ichalno. Koda in manochoto mane ba, to Nyasaye oheri kaka ichalno. Odwari mondo ibi ire. Omiyo eri, mano be omiyo pod omiyi ngima. Mama wacho e Zaburi ni kadini Ruoth Nyasaye bedo jaka korwa, to ang'o ma dotimorenwa? Wasikwa nomwonyowa ka wangima. Nyiso ni Nyasaye obedo jaka kori, omiyo ichal kaka ichalno. Go bathi wang'i, bathe koni kod koni. Ineni osiepini osethadi, to moran tadi, to mowe chuogi tadi, sijui manadi tadi, to moko nyuol tadi, sijui manadi tadi. To nikech Nyasaye obedo jaka kori, oheri mokwongo kae to bedo jaka kori. Omiyo miyi kawuono ni momiyi ni bi ir Yesu nikech Yesu oheri ahinya. Nyasaye no ero piny ahinya nyaka nochiwo Yesu Kristo mondo ng'ama oyie kuom Yesu obed gi ngima to ngima mosiko ma nyaka chieng'. Ndiko wacho ni ka joga miluongo gi nyinga, atemo yawo pachi ni in ng'at Nyasaye. Nyasaye oheri saidi kendo Nyasaye dwari mana kaka ichalno, kaka ineno ichalno e kaka Nyasaye dwari. Onge gima Nyasaye dwaro kuomi. Nyasaye dwari kaka ichalne ma mondo ibigo ire. Nikech ndiko wacho ni ka jo Nyasaye miluongo gi nyinge obolore nyime kalame, to Nyasaye biro winjogi. Kawuono wabiro lamo kodi Nyasaye kaka ichalno. Haijalishi ni chal nade. Nyasaye dwa timoni ono sani. Mana kaka ichalno kibiro ire kibolori, to Nyasaye wabiro timoni ono. Warwaki kanisa bi kaka ichalno bi abiya nikech Jehova dwari. In ema Nyasaye no, in miyo Nyasaye ochiwo Yesu Kristo ma Yesu ole msalaba Kalvari, moguru wuodi Nyasaye, mochwade gi boka, mogonye duk nikech Nyasaye no eri. Emomiyo mago notimore mondo ngimani obed ngima mopogore, ngimani obed ngima maber, ngimani ochal kod kaka Kristo chalo. Nyasaye dwari sani. Nyocha wane kanisa wa chieng' moro, to mama moro chungo timo neno, to wacho niya, nien odwa gone Nyasaye erokamano gik madongo ma Nyasaye osetimone. I was very keen. Nachiko ita kabisa mondo winji ni jali dwa wachano. To wacho ni en kane pod onyako to jachien ne tiyo kode. Ne en gi chuo mokia ni gin adier, notimo tich chode. Beto ber maneno seriously. Koro en notiyo ga mana tich chode. Ma nochodo mupoko mako ich. Ano wach manyoy okawa gi woro kabisa. Gima pok na winje kanisa. E sama no mako ich nokia ng'ama nomiye ich, nokia. Okia wuon nyathine nyaka kawuono ni okia. Nikech kodhi gi ng'ani sani to ka giseche moko ochako dhi ng'achielo ivo Nyasaye ni be hono ndi. Koro en gi ich otuo, ng'ama omiye ich okia. Wach ma lich mapok na neno. Nikech ji wacho ga ni min nyathi mong'eyo wuon nyathi. Kara fwenyo Nyasaye mong'eyo ng'ama onyuolo nyathi. Mama cha nyokuna ni en kaka wuono mwan kode ni okia ng'ama nomiye ich. Nikech dakika ni oninde gi ng'ani, dakika ni otim richo gi ng'ani, dakika ni odhi gi ng'ani, dakika ni gin gi ng'ani, to. E iye kanyo moruwore chalo wi gari machon mane chwako gi yien no. E kama onyuo omake ich. Koro okia ni ng'ama omiye ich, okia adier, okia nyaka sama nyowuok kodwa ni nyathine noduong' osenyombo, to okia ni wuon gi en ng'a.
mano jachien monyono piny. Tamor ni ng'at machal kamano ema Yesu nobiro ne. Kech mano be biro mar Yesu ne morese, kech ok oneno goero kamano, nikech ka nodonje warruok to gik moseneno dongo ma chunje ka noweye. Winji, Nyasaye dwari kaka ichalno. Ondike muma mar Ezekiel 22:30 wacho ni Nyasaye osechung' kanango ng'ama dichung'ie otuchi moro kakelo chandruok moro mondo Nyasaye orese. Nyasaye dwari kaka ichalno. Bia in ema Nyasaye oheri zaidi in ng'at Nyasaye ma Nyasaye dwaro. Ne in ema mono Nyasaye timo dwach Nyasaye sani, nikech Nyasaye pod riti mondo step e od Nyasaye, step ir Nyasaye, ibi ir Nyasaye, in ema ochung' koriti sani. Obeni ng'ama ji ochayo ma ji yanyo, Nyasaye oheri. Obeni ni lor ma ji osewuok kuom mang'eny, Nyasaye oheri. Obeni janeko ji chwadi kiwuotho, Nyasaye oheri. Obeni chal nadi ok chand Nyasaye, Nyasaye dwari. Muma wacho Zaburi 119 matindo 130 wacho niya, ni wach Nyasaye koel tiende to kelo ler nyaka ne ng'ama pache orem. Awuoyo kama mondo el tiende wach Nyasaye mabiro kelo ni ler. Awacho ni nondiki ni ka joga miluongo gi nying obolore nyima ka gilama kendo gidwara, ng'at miluongo gi nying Nyasaye. In kamibete no miwinjano, iparo ni en ng'awa miluongo gi nying Nyasaye. Diponi chunyi wuonde ni japesa emiluongo gi nying Nyasaye, kata jamoko, kata ng'ama onyuolo nyithindo 70, onyuolo nyithindo 10, manyiri 10, machuo, ni mane emiluongo gi nying Nyasaye. Samoro iparo ni ng'ama nigi matatu e barabara ka mako gik odhiambo titero ne pesa e bengi, ni mane emiluongo gi Nyasaye. No. Nyasaye in emiluongo gi Nyasaye. Everybody, ng'ata iluongo gi nying Nyasaye. Ubed jakuo manego ji gi bunda, ubed wakora ma con men, iluongo gi nying Nyasaye. Koro nyiso ni Nyasaye eri kabisa. Mano omiyo muma wacho ni tie wach Nyasaye ko el to kelo ler ni nyaka ne ng'ama pache nok, maparo ni en Nyasaye ok dware no. Ko el tie wach Nyasaye to nyisi ni kare in ema Nyasaye ni kodi gi dwaro, in ema Nyasaye dwari. Apako Nyasache nyisecho. Jumapili nyocha wane kanisa wa. Kaka pile wanolemo Jumapili. Wane service kama kawaida. Gik moko duto timore kaka dwaro Nyasaye. Protocol gi program dhi kaka owinjore. Mana miyo asewacho nini mana chieng'no juma sabato gotieno ne wane kanisa. To mama moro ochungo timo ne wane kor jinde ati wuoyo watimo nendgi. To owacho ni en gi chuma tanda wuoya mokia ng'ama nomiye ich. Nyaka kawuono kia ni athine onyuol nyathina. Ok adier. Kendo ng'ato wacho wach gi dhoge nyiso ni gino pong'o chunye. To kati chal gi nyako cha, to Nyasachwa dwari, Nyasachwa heri, iluongi gi nying Nyasaye. Bia mondo ne gik madongo ma Nyasaye timo. In bende biro timo neno kuom gik madongo gi kaka ni chal chon, gi kaka kori chal sani, nikech Nyasaye eri, Nyasaye dwari. Kora nitie chunje moko manotho mochier kumi we chandiri, bi ir Nyasaye. Obiro luoko gi moywegi motiekgi moriembgi. Nikech ndiko wacho ni Yesu nomayo jolot ko joteko duto mane gin go mosembogi e lela ratiro. Nitiere kama koro ka teko Yesu donje to chunje machandigi iriemba in ok ichandri, iriembo gi ariemba. Koro sama ne wane kanisa chieng' Jumapil ma gige wadhi kawaida kaka kanisa wa kit kanisa wachal. Brother moro nobire kanisa to noyudo ka nogochona Saturday moro cho. Saturday ne mano gochona. Hapana osegochona diriyo.
weekend. To wacho na. Adani winjo wach ma wacho ni. Owacho na ni kama nyocha otiye en garage. En gi car wash kanyo. To wuon kanyo obiro to oloro negi kanyo gi lori. To gimanyo pesa gimiye to chako duogo loro. Koro kone gimiye deposit gi rent. To deposit ne gisechulo. To jali ogochona. Tawacho ne weche ariyo kama. Awacho ne weche mag ndalo mar ariyo 20 matindo 17 ema nawacho ne kod wuok. Weche mag ndalo mar ariyo 17 wacho niya. To un jo-Juda gi jo-Jerusalem ok onego uked e lwenjni. Kuseriedo ni lweny to uchung' achung'a mondo une kaka Ruoth Nyasaye biro lochonu. Kik uluor kendo chunyu kik parre, kik uywagnegi. Kik uwuognegi kendo Ruoth Nyasaye biro konyou. An bende kano gochona gotieno kopimona kaka osechandore kaka jachien sande kaka garaj ne olor what weche go achiel ariyo adek bla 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 go. Taparo mana mumani. Kisungu wacho you don't need to fight in this battle. Position yourself, stand still before the Lord and you will see the salvation of the Lord who is with you. Mane wach mana wacho ne ni winji ondike mumbwa ni to koro kik ikedi e lweny ni nikech lweny ni ok mari. Wene Nyasaye lweny mondo okedi. Ta nyise ni kawuono Nyasache dhi kedo ni lweny. Nikech lweny mineni kedo ni ok mari. Ikedo gi weg lo, ikedo kiaga ng'o to in inena kanyo. Koro adwa ni chung rit kuom Nyasaye. Lweny ok onya kedo gi bunde kod ludhe. Wakedo kod wach Nyasaye. Nying Yesu Kristo mwakedo go. Tachaka kone no ndikie muma mar Wuok. Apar gang'wen. Matindo 13. Akwonga wacho na muma mar weche mag ndalo mar ariyo. 20:17. Ma wacho don't need to fight. Ma wacho ni you don't need to fight in this battle. Nitie lweny moko winjo wakedi. Lwenje te owinjo wa surrender ne Nyasaye ma wuon lweny. Kato pek magolo pi wanyi. Kato pek ma mi stress umi chwe remo. Awacho ni kato pek ma jigoni siboi magi go bunde di nikech chandruogi. To we kedo lweny no. Mi Nyasaye lweny okedni. Mar Nyasaye kochunge lweny mondo okedi. To onge ng'ama loye. Nyasaye nyalo kedo ni kama no kipar ni kone kore takwamo. Asediwo maleo. Okanyal, onge gima nyalo, onge kama gike ni koro onge, kama gike ni geno rumo. Ha! Tiuri kowinji kede lweny mok mari, gwene Nyasaye ma wuon lweny mondo ked lweny, nikech ong'eyo chakruok mar lweny no, gi giko mar lweny no, gi kaka lweny no biro time, gi kaka odwa tieko wasiki. Nyasaye ong'eyo lweny te, koro we kedo lweny mok mari. Achaka somo ne Wuok 14, Matindo 13. Wacho ni ya yiena wasom kodi inbe ka muma Wuok 14:13 mana somo no siepna no. Musa nodwokogi ni ya kik uluor, chung'uru motegno mondo une kaka Ruoth Nyasaye biro resou kawuono. Nimar jo-Misri munenogi ok unune kendo. Ruoth Nyasaye biro kedonu omiyo un ling'uru aling'a. Tanyise ni winjo ondiki Wuok. Mani ng'ena selero ne we kedo lweny mok mari.
chiwri ne Nyasaye mondo ine kaka Nyasaye biro goni vita. Ine ling ti kata sime kikigo. Linga wene nyawa ti jal mi gone sime en Nyasaye. Tinene sami wuoyo gi Nyasaye kigocho ngi piny. Samila mo Nyasaye kitingo badi malo. Samila mo Nyasaye kapi wangi chwer. To nyiso ni goyo ne Nyasaye no sime. Na kone ni kikiwuoge ngata. Chom Jehova Lueny ni dur piny. Koni ruoth hewa. Asetemo kadichuo. Girie kona gi ng'eyo na otama. Akone Lueny ni koro hewi. We. Wadwa lemo kodi sani. Takone ni kapoko lemo. To Wuok 14:13 wacho niya. Musa nodwokogi niya, kik uluor, chung'uru motegno, mondo une kaka Ruoth Nyasaye biro resou kawuono. Nimar jo-Misri munenogi ok unune kendo. Ruoth Nyasaye biro kedonu, omiyo un ling uru aling'a. Glory. Anyisa ni winji. Nyasaye okone Musa. Sama nogocho na nokase wache ni weche mag ndalo. Takone ni winjo. Nyasaye wuoyo kod Musa. Okone no nyis jo-Israel kik luor kibaji kik gogi. To inde kaluwore gi sime migona we luor ni tich orumo kari olor. Kibaji kik goyi. Maba wacho ne ningeno ndiki ni jo-Misri malawo jo-Israel ok nochako ne kendo nikech Jehova biro kedo negi. Gin koro giwe kedo lweny gilinga mondo gine gik ma Nyasaye timo ne jo-Misri masandogi. Ta wacho ne ni jo-Misri masandi maketho ni tichgi. Hallelujah. Ok nochako negi kendo nikech Ruoth dhi kedo ni lweny. In koro linga ti Ruoth dhi kedo lweny. Ane bende wuoyo gi ng'ama ni oko. Jal manena ni lweny kedo no kumari we kedo. Wene Nyasaye lweny mondo kedni. Wene Nyasaye tich mondo ti. We luor. Kibajo we maki. We parori kum gima kiny kata gima biro. We parori kum goyi ma in go kibanzi. Yani kik iluor. Kibaji kik goyi. Kata osedong midong chogo. We luor. Piwanyi osechwer mawangi okuot. We luor. Chunyi osechandore makati chiemo kiyiem. We luor. Bajo we goyi. Jo-Misri mineno mbele nigi malawi gi jomotami bedo gi kwe momiyo chunyi go dik momiyo in kod kiondko. Muma wacho ni ok ni chaki negi kendo. To ka in koda tibiro wuoyo. Obiro lemo kodi. Kiwinjo wach mawacho tibiro gona sime ne ka Nyasacha otieko wasiki e nyimi ratiro. We luor kibaji we goyi, we buok kiondko we maki. Nyasaye dwa timo ono sani. Awinje kosebiro gi teko mang'eny. Oikore ne jal machunye chandore machunye ywak man kod kibaji. Nyasaye dwa timo ono sani. Ekadi chwagni kanyo wase lemo ne. Walemo ni Jumapil ma wacho ne kanisa ni yawa. Adwani walame ne family ni. To kiku penji go midwa no lamne gi ro maler ong'eyo. Giko chonge piny. Walemo. Onge ng'ama no ng'eyo omiya le man kenda mana ng'eyo. Kogi kuok tich to kuok no dhi e tich. To deko matin. Kare samo deko ni jal mane walamo chako tich. Kae no onge. Koro jo bathe koche jo bathe koni jo ng'amanade jo manade jo ngware kiang'o biro dhao gi wuon lo. Ang'o momiriembo jalni to onge gi gopi. Ok owuogo ka. Ne en lweny eni gone masime kumokwame. Ni pare lweny ni ka wuon ka obiro. So funde te joma ni ka te nyaka jungwari. Ovamia to wacho ni en okotamu utich. To penje na ng'omi udino nukanyo gi lori. To wacho ni en be lori no ok yanga mane okelo. Hallelujah. Ne Kenya sae tiyo linga we chanduri ruodhwa tiyo. Manyo gise uso kanyo mondo ngachielo kete kawas. Ok nyalre gima Nyasaye mako gi lwete. Onge ng'ama wuoyo onge. Ka Jehova jokri koro otiyo ni mawasigu penji Injili Nyasaye mane milamo kyotemore nade idhi ajoga mane nikech ka Jehova tiyo to yuko piny.
Nyacha neno geche jo Russia mabambo Ukraine. Ka joma nie wiye aneno ka gin ji adek wiye kanyo. To sama gitugo gicha mondo mbom to gibe gitimore ni iwene gigore piny. Tiene ni teko mar mbom cha gibende sandogi. Ema dwena koni sama Nyasaye tiyonwa to wasikwa sandore. Wabe wasandore nikech sama Ruoth tiyo to golo gik maricho ngimawa to rwako gik mabeyo. Kata sani sa oromo Jehova biro kedo ni lweny. Nyasaye dwa tiyo ni sani kapok ing'eyo ni Ruoth tiyo to winjwa ne gik ma Nyasaye timo. Walemo wagoyo erokamano Wuoro Maler. Ikwerowa ni kik wabed moluor kibaji kik gowa nikech wasiko ma wanenogi ok wachak wane kendo. Nikech ibiro kawo lweny e lweti. Iwuoyo kodwa weche mag ndalo. Iwachonwa ni kik koro waked lwenyno. Lweny en mari. Waseyie, wasarenda, wachiwo, waboloni, waweyoni. Kata pi wang'wa machwer mago ni e lweti Ruoth. Chandruogewa ni e lweti Jehova. Rimi konto glory bi konto rabasinta. Aseneni nyitiyo ne jatich ni manye mayo kar tich. Aneni Ruoth kata sani wabiro neni osiepna. Iwachonwa ni chung kirango ng'ama dikeli wach moro. Wane kaka wakelo wach Ruoth. Ondike muma ni wach nitie wach ni koel to kelo ler. Ikelo ler ne dichuog ni gi dhako ni gi rangaji ni gi nyathini gi jal madwaro tich madwaro dichuo madwaro dhako. Yani madwaro promotion madwaro nyathi. Yani Nyasaye tim one kona ka kona imi joma onge udi ma onge miero yudi umier ma onge lo mondo yudi lo man gi lweny gi wasikgi irad gi wasikgi. Nyasaye man gi gowi kaka chul onge in mamundi kel fedha gi dhahabu Nyasacha livita. Iwachonwa muma ni ka jogi milungo gi nyingi obolore kalami wabolore sani. Ruoth kori winjwa. Ndiko wacho ni hero pinya inya nyaka ni chiwo Yesu. Wayie kuom Yesu jawar. Jal ma pok oromo gi warruok no kele baba kele nyimi nikech ihere ahinya kendo en jal miluongo kod nyingi. Alami ka yie Ruoth nikech isewinja sani e nying man gi teko nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Hallelujah. An Bishop Nereah Mbewa. Ai piny Karachonyo ka uma school mar Kandiege. An nyara simbo kanyikela modak Ndhiwa Rangenya school. An nya jaduong' manosenindo Rufus Agola boy. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ Church. Wan gi kanisni mang'eny Kisumu, Nairobi, Mombasa, Matongwe, Mombasa, Magongo. Wan gi kanisni mathoth. Arwaki bi mondo walem kodi pamoja. Wane gik madongo mana kaka iwinja time ne na diere ok ariambi bia kanisa wabiro neno gik motimore kaka ng'eny. Omiyo kaw namba na mondo waradi warwaki kanisa Jumapil. Wan walemo Jumapil. Arwaki gi teko mang'eny. Bia Yesu osebiro gi gik madongo mobiro timoni. 0720 40 3913 nona birario nono ang'wen nono adeko chiko achiel adek. Warom kodi kuom teko mar nying Yesu ja Nazareth. Hallelujah.